Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koro jiwo jotend doho mag pinje Afrika mondo ket maine ng'ado buche ma itudo kod keth mar aluora kaka yo mar kedo kod kethruok mar aluora kod kor lwasi. Ruto mane wuoyo bang' yawo ayanga romo mandala adek ma okelo kanyakla jotend doho ma wuok e pinje 22 mag Afrika nojiwo pinje ma osedongore mondo yaw ne Afrika yore mag hola mago mabiro jiwo chenro mag rito aluora kendo geng'o kethruok mar kor lwasi. Jafwambo marwa Oket ler mathoth. Romo no mano kelo kanyakla jotend doho mawuok e pinje mag Afrika geto twak mar ndalo adek e wi rito chike ma jiwo aluora. Jatend piny Kenya William Ruto ne ojiwo jotend doho go mondo kik gimbek chike ne jogo man kod ketho ma otud kod ketho aluora nikech Afrika ni kod chandruoge ma okel kod kethruok mar aluora kaka oro kod oula ma osenego oganda mathoth. African livelihood, security and development is in danger and will remain at stake unless we collectively wage aggressive combat to reverse the situation through policies and other institutional action to implement mitigation, enhance adaptation and build resilience. Jatend piny bende ne owacho ni pinje mag Afrika ni kod nyalo mar timo dongrguok ma ok oketho aluora kaka nyayo teko mag stima e yo maler. Kata kamano ne ojiwo pinje ma osedongore kod bengi mar piny mangima mondo ket yot ne pinje mag Afrika yudo hola ma nyalo tim godo dongruok ma ok ketho aluora. We are insisting that we must rethink the international financial system to align it with the reality and the imperative of this moment. We want an international financial system that is fair to everybody. Having a fair international financial system is not asking for too much. We want to access development resources at the same rate as everybody else is. Romo no bende igeno ni biro golo thuolo mag somo paro e kind jotend doho mawuok e pinje mag Afrika kaka yo mar jiwo tij doho e rito aluora. Ogai mar doho ma pacho ka Martha Koome ne osingori doho mar piny Kenya biro temo kaka nyalore mondo chike mag geng'o kethruok mar aluora orite yo makare. As judges, we have unique responsibility of interpreting and applying the law in a manner that promotes environmental sustainability, social equity, and intergenerational justice. This requires us to be bold, to be innovative, and proactive in our approach to environmental litigation. Kata bed ni kethruok mar aluora ithoro kel kod kembe maloso mwandu mawuok e pinje ma osedongore, Afrika ma bende yuto ne pod ne piny medo winjo pek kaluwore kod okang' mar ketho aluora no. Oket, Ramogi TV, Nairobi.